ili apatikane. Moko kuom jood bura mag Kenya Kwanza okwedo kweth maketo sirikal tesre ka giwacho ni osiko ka siemo jatend piny kaka yorno mar temo rocho tije kaachiel kod chenro mag sirikal. Kane otelnegi gi jatend kweth mathoth e Senate Aaron Cheruiyot, jood burago ogolo kwayo ne kwethno maketo sirikal tesre mondo orit yiero kendo ni giti gi ombulu margi e yorno makare mar chwalo ywak margi ka giwacho ni mano kende e yo ma chik opuodho. Gikoni sirikal ochung' motegno mar neno ni dongruok ochopo e konde duto ma pacho ka kendo ok gibi yie mondo jotelo opog oganda e lai mag dhoudi. Watu wachache wasijikusanye pale Nairobi na kufikiria ati hao wanasema maneno hao peke yao ndio wanajua kuongea. Hata hao wananchi wa hapa Bomet wako na maoni, na maoni yao ni ya maana kama hiyo yenu kule Nairobi. Usijidanganye ati mnakusanya watu 2000 3,000 hapo Nairobi, mnavuta bange na kusema Ruto must go. Hiyo ujinga yenu muache bana. Siku ile hata sisi tutasimama na tuseme tuko na haki yetu, ndio mtajua kwa nini kanga hana manyoya. Hii ni nchi ya demokrasia na uongozi wa nchi yetu inachaguliwa kupitia kwa kura. Maneno hii mnataka kutuletea ati ya kusema ati unaweza enda kutoa mtu ambaye amechaguliwa na Wakenya, hiyo ni kujidanganya. Sisi kama wabunge wa Kalenjin tunasema mambo ya ukabila ikome, na wale watu ambao wanafanya maandamano ni sawa kufanya maandamano, ni sawa kufanya maandamano, lakini sasa wewe kijana, wewe ukipatikana ukienda kubora mali ya mtu mwingine, ni kweli kwa serikali iweze kukubalia wewe ubomoe nyumba ya mtu ambaye anasomesha school fees na hiyo mambo, wewe ubomoe na uchukue mali yake? Sisi tunasema serikali iweze kuweka hatia vizuri sana, wale watu ambao wanapora mali ya wenyewe wawekwe ndani, wahukumiwe, na pia ambao wanafanya biashara vizuri waweze kufanya biashara yao vizuri. Tukamwondoa tukampeleka nyumbani, alienda hakuenda, alienda hakuenda. Na baada ya kumtoa ameenda kutengeneza kikundi cha wakabila, ati saa yote wakiamka asubuhi wanaongea maneno ya William Ruto. Mwanaume anaongeanga aje kuhusu mwanaume mwingine?